Kata higa achiel mondo wakete achiel ariyo adek mondo wane kama gidi ti. Emomiyo Musalia Mudavadi wacho kamoro amora ni gini kumiyowa higni ariyo to wanyalo time nikech ong'e maber ni singo duto mane gichiwo ka ok nyal timore gi ndalo 100 gi ni kiweka Biblia namna hii gi ndalo mane giwacho ka nyaka migi nafas. To kidwa nafas no to duogi ir jopiny tikwa nafas. Wan kaka jofwambo, mae ote marwa. Wabiro medo dhi mbele gi tiyo tijwa. Kama rach, wabiro wacho. Kama ber bende wawachoga. Pok warendore. Kane jatend piny ogolo kalam maduong' miwacho, moriembo ji e weche mag KEMSA, ne wawacho notimo maber. Kane jatend piny Nokawo mana okang' bang' jofwambo menyo. Menyo. Kane jatend piny ogolo chik ni joma nogolo sukari miwacho ni nosekethore, kwiri to ok otimo, en sukari manosekethore, mondo makgi, mondo tergi e doho, mondo tim nonro, jofwambo nokono otim ang'owa? Maber. Kamitime maber, wawacho. Wawacho. To kamitime marach, manichiwo singo, to singogo pok ochopo, bende wabro mna wacho. Kama waneno ka mibadhi dhi e mbele, bende wabro wuok, to watimo ang'owa? To wawacho ni ooyo ka e, to dhi mobam. Lweny mar sirikal to gi jofwambo timore e pinje duto, ok onyien. Emomiyo wan wawacho ni wan waonge wasiwasi, wan wabro mana timo tijwa, lakini kodoko ni koro idwa ketie ayany kimo ma Moses Kuria notimo cha, to mano bende wabro rakore kodi. Erokamano. To wan warakore kodi kaluwore gi tiji mitimo, to ok itimne kaka jopiny odware ni itim nang'o? Itimnegi. Kamano.